e piny owacho kata kamano piny owacho to rieyo thoche ni mane yo ma gineno ka nyalo reso Kenya. Beneno kama kuom jokanyo mag duond burano mag piny owacho kata riwruok ma Kenya Kwanza to sechich bati en wachana bende koro waketo wang' wapuonjo nyakora mgajwang' ni to wuodhni dhi bedo nade. Puro wuotho kod weche manyien. Duond bura mar ODM bade ma Siaya ong'ado mar riembo jalup gavana ma Siaya William Oduol kaka jakanyo margi. Jokanyo mag ODM ma Siaya wacho ni Oduol chalo masani obalo gi dwaro mar chike mag ODM kaluwore gi kaka osebedo ka otawo chenro mage. Jofwambo marwa James Okoth miwa ler mar wachni. Wach makama biro e kinde maliet e kind gavana ma kaunti ma Siaya gi jalupne pod medo bana idho ka koro jokanyo mag duond buch ODM e bade ma Siaya owuok oko kendo lando ni giriembo Oduol kaka jakanyo margi ka gichich ni ochwalo agenda mag duond buche mamoko. Lendo makama ne gigolo tok bago romo ma bende ne onywando kodaka gavana James Orengo. Party ni joma nitie kagi unanimously oyie kawuono nigi kaw this hard tough stand to make sure nigi riembo ng'amiluongo ni William Oduol Denge from being a member mar party mar ODM. Gichich ni duond od bura mar UDA tiyo kode e rocho kata thiro chenro mag tich e kaunti no kendo koro gidwaro ni ogwe tao kaka jalup gavana ma kaunti no. This meeting therefore has unanimously resolved that the Siaya County Deputy Governor be compelled to resign from his position as the DG since he no longer subscribes to the ideals and aspirations of the party. Kotwak e romo machielo e gweng' Masigomere e sub-county ma Ugunja, Governor ma Siaya James Orengo to ne ok owuok ayanga mar loso e wi okang' ma ODM okawo mar lando ni jalupne oriembi kaka jakanyo. Karmano ne oloso mana e wi yiero mokalo ma owacho ni en kod adieri ni ne oyombo e yo maler. Awinjo ka chiemo gombo temo wacho no bendo dwane sabo yawo. Onego wach Ruto mokwongo nikech tindo ti ni Ruto. Ne Ruto yawe saba mari no. Tan ma Siaya yie. Kata ka kinyo dhi kot no dwaro saba yawo e wach kura ma Siaya. Ayie mondo yawo. Jalup gavana William Oduol koro en mana achiel kuom jotend siasa ma jokanyo mag duond buch ODM chichgo ni tiyo machiegni gi kweth mar Kenya Kwanza e kinde ma pod twak mar thiche oko kaka jalup gavana ma kaunti no ichano pedh odiechieng' makiny e od bura ma kaunti ma Siaya. James Okoth, Ramogi TV. Kora moge mano mar siasa